Basi agone Nyasacho erokamano kod okinyi masani ma otimo mondo waradi kodi jahera mar Lolwe TV. Iluonga Reverend Ayub huko awuod Nyakach Kandaria. Alemo kod kanisa mar St. Mesha Fellowship Church ane piny Nairobi Kibra. Okinyi masani Nyasaye otimo ng'wono mondo warad kodi yore yamo. Adwani mondo isom koda muma e kitabu mar Luka. Adwani som koda. Abiro somo Johana 11. Kitabu mar Johana 11 matindo tindo 17 nyaka 27. Kitabu mar Johana Injili Johana 11 matindo tindo 17 nyaka 27. Muma wacho niya: kane Yesu ochopo, noyudo ni Lazaro osetieko ndalo 4 e bur. Bethania ni chiegni gi Jerusalem madirom kilomita 3. Omiyo Jo-Yahudi mang'eny nobiro duogo chuny Maritha gi Maria kuom tho wadgi. Kane Maritha owinjo ni Yesu biro, nowuok mondo oromne, to Maria nodong' e ot. Maritha nowacho ni Yesu niya: Ruoth, kada bed ni nyocha in ka, to wadwa ok dotho. To kata mana sani ang'eyo ni Nyasaye biro timoni gima nikwaye. Yesu nodwoke ni owadu biro chier. To Maritha nowachone ni ang'eyo ni nochier chieng' giko piny. Yesu nowachone niya: an e chier kendo an e ngima. Ng'ata ang'ata moyie kuoma nodok mangima kata obedo ni osetho. Kendo ng'at mangima moyie kuoma ok notho nyaka chieng'. Bende iyie wachni koso? Maritha nodwoke ni Ruoth, ayie ni in e Mesia, Wuod Nyasaye mane onego bi e piny. Kane Maritha osewacho wechego, nodhi oluongo Maria, nyamin mare ling' mowachone niya: japuonj ni ka kendo luongi. Kane Maria owinjo kamano, noa malo piyo mi odhi ir Yesu. Noyudo ka Yesu pok odonjo e dala, to ne pod ochung' mana kama ne Maritha oromone. Jo-Yahudi mane ni kod Maria e ot kaduogo chunye nonene kochung' piyo mowuok oko. Omiyo ne giluwe ka giparo ni odhi ywak e liel. Kane Maria ochopo kama Yesu nitie monene, nogo chonge piny e nyime mowachone niya: Ruoth, kade bed ni nyocha in ka, to wadwa ok dotho. Yesu noneno Maria gi Jo-Yahudi mane ni kode ka ywak, mi mirima nomake kendo noneno malit. Eka nopenjo ni wike kanye. Negidwoke ni jaduong' bine, pi wang' Yesu chwer. Omiyo Jo-Yahudi go nowacho ni neuru kaka yandi ohero Lazaro. To moko kuomgi nowacho niya: jali noyawo wang' mufu, donge ne onyalo geng'o tho monego Lazaro. Apako Nyasaye maduong' mar nyalo. Walam Nyasaye. Apuoyi awali ame nyingi duong' jateko, ija adiera Ruoth Israel, imiyo waneno kinyini kuom ng'wononi. Jogi oikore mondo winj kuomi. Nyasaye koro yaw winjogi. Nyasaye nyaka chunygi ma iye ka itamo dwaro mar jasigu Satan manyalo tamo ng'ato kuom winjone. Erokamano kirie badi, malaika magi koro go kambi kodwa. Chalami ka yie e nying loch mar Yesu Kristo. Amen.
An mawuoyo kodu kaka asewacho mokwongo, iluonga Reverend Ayub huko. Awuod nyaka Chikandaria, owara ero Yesu. Aleme kanisa mar St. Meshach Fellowship Church, ane piny Nairobi. Okinyi masani, Nyasacho otimo, mondo abed tung' ne in mibedo piny mibedo thuolo, mondo wago kodi mbaka mar wach Nyasaye. Asomo wach e kitabu mar Johana, Injili Johana, 11 matindo tindo 17. An gi weche manok madwa ni wagoyo kodi mbaka ka Ruoth otimoni ng'wono kawuono kod chieng' Sabato mondo iwinj wach ma Ruoth oseloro. Nyadi mang'eny wach Nyasaye kiwuoye kama, jomoko jachien jawit parogi, yud ka ng'ato koka oluoko sende to ochiko ite TV. Moro be samoro iyudo ka koka en simo. Ji jachien jamayo concentration e weche mopogore opogore. To asemi kata da kwai nyamera kata wadwa mama kata jaduong' mondo ikawe thuolo manok mondo iwinj wach Nyasaye oikoni. Ji mang'eny be ka iyalo wach Nyasaye kama to osambaza wach no ne machielo. Owacho ne wach ni de yud nang'ane de ber kabisa. To Nyasaye loro wach gi sababu, kendo wach mineno som sani en wachni. Kawe ane ge mijingo chang'eyo ne tok wach Ruoth osekete chunyane. Nyasaye nyaka timni gimidwaro. Kech ang'eyo Nyasaye ma jaduoko lamo. Samoro in kanyo to in gi weche moko miwinjo ka tek ne chunyi kabisa. Kata kawuono chieng' Sabato kama, iwinjo ka nitie wach mama ikue, en gima iseteme, gidhi e kanisa, iseteme, gigolo sadaka, gi tithe, iseteme, gi jolamo. To gino thiano ochalo Farao, toke tek, okodwa dhi. Kawuono akelo Yesu majateko ne jal mawang' ne chik ite kuom wach Nyasaye. Wach no nyalo go ne ng'ato atwa, kendo onyalo chalo ambulance ma ilawo go ngima mar jatuo mosebede hali ya maututi. Ambulance ng'amo yudo Yesu yud ambulance milawo go mbese. Samoro mbese gi nose yombi odhi mabor, kata sama wuoyene iwinjo ka chunyi ne kuma mbese gi osetunde ok inyal yudogi. To we akoni wuoyi matin kata nyako matin kata jaduong' kata kijana ne Yesu Pokodeko. Wach ma ujumbe madwa na awuoye sani en ne Yesu Pokodeko. Muma masomo wacho ni kane Yesu chopo noyudo ni Lazaro osetieko ndalo 4 e bur. Wang'eyo sigand Lazaro gi Yesu, kendo Lazaro hie to ne osiep Yesu. To tuo no ogore kuom Lazaro, ma tuo yware gi Lazaro, ma Maritha kod Maria manyimine Lazaro. Magi jok manoseng'eyo gik mane Yesu setimo, kendo chunygi ne nigi chir gi mijing'o mang'eny. Sama tuo no ogore kuom Lazaro, to ne ging'e ni ma wach mathin e nyim jatendwa ma wang'eyo. Kaka Yesu ne osiep Lazaro, ka relationship mane ni kind Yesu gi Lazaro ne tut kabisa. Ma tuo manogore kuome ne ok okelo luoro kata matin e chuny Maritha gi Maria. To jandiko mandiko wachne kisoma 18 matindo, to wacho ni Bethania kod Jerusalem ne chiegni madirom mana kilomita 3 kende. Mano jandiko ni Bethania gi Jerusalem ne en kama chiegni madirom kilomita 3. Adwa na puonj wach. Awinjo ka Ruoth chona mondo puonja wach mos. Ang' ne wago kodi kisema kokari. Kichawinjo nyalo monego timne ng'ato ng'wono sani. Ka iloso yie
nikech gig Nyasaye ikaw kuom yie. Ka wang' ni losi kato kinyini kato tek kato sebudho duoko ni nitie sani. Koro nyon piny okodewore gi mikale. Yie milosi. Yie daraja mikaw go gig polo. Yie daraja mayon ono luwo. Kato kinyi sani rwak yie ka wapuonjore wach Nyasaye. Umocho ni Yesu odhi dala gi Lazaro, to yudo ka Lazaro osetieko ndalo 4 e bur. Ato nyadiko mandiko wachni wacho niya, ni kiwuok Bethania nyaka Jerusalem korgi Yesu, kama Yesu ne nitie e Jerusalem gi dala gi Lazaro Bethania, ne en kilomita 3 kende. To kata kamano sama Lazaro tuo, ji mang'eny ne expect kata ne paro ni Yesu mit nyalo ting'o otiende mondo dhi mondo lemne Lazaro, mondo Lazaro changi. To mano no okotimore kaka ji paro. Mowacho niya, kane Yesu chopo noyudo ni Lazaro setieko ndalo 4 e bur. Bethania ne chiegni gi Jerusalem madirom kilomita 3. Omiyo jo-Yahudi mang'eny nobiro duogo chuny Maritha gi Maria kuom tho owadgi. Jo-Yahudi mang'eny nobiro duogo chuny Maritha gi Maria kuom tho owadgi. Nyiso ni sama wacho ni Bethania kod Jerusalem ne en kilomita 3, jandiko no chalo ka gima otemo thuo Maritha gi Maria kod Yesu. Kech ochalo ng'ama golo kuoyo e ita wendo. Ni to kane Bethania gi Jerusalem kama ne Yesu nitie ne kilomita 3, ok ondiki to ro nyisa ni gitemo dhiro, gitemo chalo ka gima gigo pom. Jandiko no chalo ka gima go pom e chuny Maritha gi Maria. Ni to ang'o ma demoni Yesu, ang'o ma ne demoni Yesu mondo bi ka Lazaro pok otho, mondo chang Lazaro. Kech owuoye distance. Kar kilomita 3 en kama ok dwar kata piko. En kama en Kisungu wacho ni it is a walking distance. En kama ng'ato nyalo wuotho. Kilomita 3. Jandiko wacho ni Bethania gi Jerusalem ne en kilomita 3 kende. Nyiso ni ne en kar wuoth. To Yesu chako tuore, Lazaro chako tuore ka tuo no dhi gi Lazaro. To Maritha gi Maria bo ng'eyo teko ma Yesu nigo mar chango wadgi. Apako Nyasaye maduong' mar teko. To kata jok mane neno ka Lazaro tuo ne ok ochuno Maritha gi Maria ahinya. Kech ne ging'eyo ni ma wach matin e nyim Yesu. To Yesu okelo wiye. Embe okobiro olinga linga. Chunya kona ni report no oyudo. No Lazaro musip ni to tuo. Report no oyudo. What momiyo Yesu ling matuo ni ochwe onego Lazaro. Yesu pod olinga linga. Pod olinga linga. Okwa malo. To mumacho niya, Jo-Yahudi mang'eny nodhi mondo chuny Maritha gi Maria e tho mar owadgi. To winji, kane Maritha owinjo ni Yesu biro, nowuok mondo romne, to Maria nodong' e ot. Sama Yesu biro, ji mang'eny nong'eyo ni mit kae nyo ok obiro e tuone. Wang'eyo ni koro biro liel. Kech liel jariuji iluonge ni mariwa. Mano kata do ka ng'at mothono no kuwinjrugo. Ne en jasiki namba 1 mane ng'adugo kiwacho ni ng'ane to wanarar gi polo. Mon moko jawacho kamano. Ni kinda ganyango kata kinda gi Teresa ibiro mana thegwa e polo. Mon moko wacho kamano. Gima wuoyo chunye na oken. Mano chuny mirima, chuny sigu. To mwacho ni jamirima en janek.
wan gi joma ng'ado wacho ni an kinde gi ng'ane to ne yalo mane polo. Ji nong'eyo ni chieng' liel Yesu biro kech liel wako ji, liel miyo ji biro makata ne en jirani mapok numodho rugo pi. To ka liel otimore inyalo ng'ado midonji. Aneno kare ko joluo time ka kweche moko poni to chuno maro nyalo biro kata koro kodonje dala to bire liel okete nyiso ni liel ome. Liel miyo ng'ato makata ng'at manolal oko manolal to owinjo ni min kata wuno tho, liel nyalo sete kuma entie muduogi. Kata jal manoringo dala manowacho ni okachaka dog dalawa, kowinjo liel ema nyalo duogi. Koro ji nong'e ni liel mit nyalo kelo Yesu chieng' ikono, nyalo kelo Yesu. To kata kamano ne giseluso Maritha gi Maria to noseluso, nikech gima duong' manonego timre en ni owadgi ema nonego changi. Koro Maritha wacho wach moro kama tin. Yesu biro tok ndalo 4 koseiki. Chieng' liel liboko biro ma joma ne rite mane dwa ban wache liel kar iko. Wan gi joma rito ka liel otimore ko wagi ba wach. Joka ng'ane unu okusol ne gaji. Sama mama wuotho kata babu wuotho kata liel otimore dala kanyo. Koko wani wawenu sanduku, wawenu bando, wawenu muchari bil, wawenu tingte kokinyethonu to une ma un gelet. Koro nitie jok mane rito mondo nyethne Yesu. Opinye ni to mano osipni telenga ma tuo nege to kibiro. Koro jok mane rito Yesu okubiro chieng' no be. Okubiro tuo Lazaro to okochako biro chieng' ik Lazaro. Gino iko machalo mageno norumo dala gi Lazaro piny Bethania. Wagogri odong' 2 ka piny ochamogi gi lusop kata jal mane giluwo. Giwacho ni wasewuoth kasara manade. Kane wang'eyo ni Yesu ne nyalo biro mondo geng' tho monego Lazaro. Japuonj oleng'a to en Jerusalem kar kilomita 3 kende. Omacho ne kane Martha owinjo ni Yesu biro nowuok mondo romne, to Maria nodong' e ot. Tok ndalo 4 koseiki Maritha owinjo ni Yesu biro to owe joma ne gin go, owe jo-Yahudi mane ochunygi mane duogo chunygi, anyuola manoluoro gi kanyo, owegi owinjo ni Yesu biro to ringo mondo dhi romne. Samo dhi romne ni Yesu pok odonje dala, en tok dala gi oko, to oa malo piyo oringo ire. To kodhi romone mwacho ni Maritha nowacho ni Yesu Kiso 21 wacho Maritha nowacho ni Yesu niya, Ruoth, kade bed ni nyocha in ka to wadwa ok dotho. Winji mane wach ma Maritha orako go Yesu, oringo romo ne Yesu kech chunye neno ni Yesu deko. Wacho no juma mabiro wuoye okinyi masani en ni Yesu Pokodeko. Chunyi Maritha gi gik mosetimore nyise ni Yesu koro deko. Emomiyo 21 owacho ni Ruoth, ka debed ni nyande in ka, ka debed ni nyocha in ka to wadwa dine okotho. Ochalo ng'ama o accuse Yesu ni Yesu emanyo ochalo moweyo wadgi motho. Mane wat moromo nege tok dala koringo to chome tito wacho ni Ruoth, dine bed ni nyande in ka, dine bed ni nyocha in ka to wadwa dine okotho. Chunye neno ni Yesu deko, Yesu koro ketho sa kata koro biro omano, nikech gima ne dware ni malich osekethore. Yesu Pokodeko, Yesu Pokodeko. Mane gima eno neno ka Yesu deko. Tabiro moda koni in miwinja, dichuo kata dhako kata kijana matin kata jal makale chandruok moro, ine minyalo neno ni Yesu deko. Yesu Pokodeko. God's time is the best.
Enorako Yesu ni Yesu deko. To Yesu nyise ne ya. To kata kamano sani ang'eyo ni Nyasaye biro timo ni gimoro amora mikwaye. Yesu nodwoke ne ya, owadu biro chier. Nitie gik moko ma dhano ema neno kaluwore gi program mare. Wan gi ji modwa ni mondo Nyasaye odonje program ne. To en ok odwa nodonje program mar Nyasaye. Nitie gima nyalo delay. Nitie gima nyalo deko to ok olew. Sama gimoro deko e ngimani, kata sama wene, wan gi joma kiyo gimoro kuom Nyasaye. Wan gi joma kiyo gimoro. Inyalo bedo no kiyo tich, onyalo bedo no kiyo okiyo gimoro kuom Nyasaye. Wan gi joma kiyo ndoa, odwa na otim arus. Wan gi joma kiyo gik mopogore opogore madongo. To be in kod patience orruok mondo sa Nyasaye obed sa maber. Maritha gi Maria neno ni Yesu deko. Wach momiyo Maritha rako Yesu tok dala ni Ruth tong de bed ni ande in ka to wadwa dine okotho. Chalo kime Yesu momiyo wadgi otho kech Yesu nokobiro. Sama Yesu donjo no, gima timore atima. Yesu ng'iyo gi huruma mang'eny. Nyise ni winjo Maritha, owadu biro chier. Wach namba 2 madwa ne ndiki kijandiko. Ni Maritha nung'iyo mana ni Yesu nyalo chango jotuo. Mane level kata kiwango mar ng'eyo Yesu kuom Maritha. Nung'iyo mana ni Yesu nyalo mana chango jotuo. Gima nopondo ne Maritha ni Yesu chiero nyaka jomotho. Yesu chiero nyaka jomotho. Kore momiyo o accuse Yesu ni tong yandi bed ni nyocha in ka to wadwa dine okotho. Yesu ng'iye to nyise ni winjo owadu biro chier. Enokia nyaka sama Yesu wuoyo kode okia no wuoyo gi chier. Wan gi ji makata sama wuoyo kodi. Nitie wach moro ma samoro sekiyo kuom Nyasaye to kalo modhi step machielo. Odhi step machielo. Samoro ni keto ni dwa dhi gedo dwe mar 4 to kawuono wan e dwe mar 9. Kane Yesu loso gima duong', amoro ni dwa gero odlo to Yesu loso ni od kidi mondo iged Desemba. Koro neno ni Yesu deko. Samoro en dhako manonego bedne gimoro manokiyo tich to tich odeko. Koro neno ni Yesu be odeko. Yesu Pokodeko. Ka Yesu donjo to gima ok nyalre no timore sechego. Onge gima ok onyal. Kata gino dhi nyaka stage 5. Wan gi ji man gi kansa kata sama wuene. Kansa se stage 1 ochomo stage 4. Ma jolon gi jorieko wacho ni kotunde stage 4 to koro onge yadhe. Kanyo koro ng'ato chomo kaburini tir. To wane nyimi Yesu jal machango to chiero. Jal machango to chiero. Ka Yesu donjo. Gima duong' ne ging'e ni Yesu donjo sadi. Odonjo yudi stage mane. Onge gima nyalo tame kata kinyine. Dwaro nino otunde stage mane kata rito nino. Tuno gike stage mane. Gimone ging'e ni ka Yesu donjo okodewre stage madwaro ni nitie. In minyalo neno ni dwaro nino inyalo konye stage machien. Yesu konyi e level mora mora mitunde. Wan gi ji moseluso machalo Maritha gi Maria. Nyo orito gimoro to okwamo. Orito gimoro to deko. Samoro en kata mana otiyo to tich kethore ne. Kama moyo to tich kethore. Koro neno ni en ok onyal. Samoro manyo tich to tich ema ok oyudi. Koro neno ni oseluso in life. Wacho ni wawera gi manyo tich. Gimone ging'e ni Yesu mone girwaki mondo Yesu donji e chunyi.
Muma moro wacho in the book of Revelation ni achunge dot kinadwong. Gal mo winjo mo yaona anadonji na chiem kode. Gimone ge tim nyamera ketwado onegi rwak Yesu mondo donje chunyi. Keke Yesu donjo gik mineno chandigo gigo te nyalo rumo within a minute. Kech Yesu donjo. Ka Yesu donjo. Wuoyo kuom Yesu manyalo gik moko duto. Yesu manyalo gik moko duto. Onge gimo Yesu ok nyal. Onge. Kata marino tek. Iseteme. To nyalore sani awinjo ka gino nyalore. E nying Yesu nyalore. Namba 2. Maritha onge mana ni Yesu nyalo chango ng'ato to okonyal chiero ng'ato. Yesu nyise ni owadu biro chier. To wacho ni ang'eyo no biro chier chieng' giko. Okia no wuoyo gi chier. Okia no wuoyo gi chier ema osedonjo. Ok ong'eyo ng'ama wuoyo. Mowacho niya, Yesu nodwoke ni owadu biro chier. To Maritha nowachone ni ang'eyo ni obiro chier chieng' giko. Yesu nowachone niya, an e chier kendo an e ngima. Ng'ata moyie kuoma nodok mangima kata obedo nosetho. Kendo ng'at mangima moyie kuoma ok notho nyaka chieng'. Bende yie wachni koso? Maritha nodwoke ni Ruoth, ayie ni in e Mesia, Wuod Nyasaye manonego bie piny. Kane Maritha osewacho wechego, nodhi oluongo Maria, nyamin mare, ling' mowachone niya, japuonj ni ka oluongi. Kane Maria owinjo kamano, noa malo piyo mi odhi ir Yesu. Noyudo ka Yesu pok odonje dala. Pod Yesu ni e tok dala, to Maria oringo ire. To ne pod ochung' mana kama ne Maritha oromone. Jo-Yahudi mana ni kod Maria e ot kadugo chunye noneno kochung' piyo. Magigalo nodhi ywak e liel. Kane Maria ochopo kama Yesu nitie, monene, nogoyo chonge piny e nyim Yesu, mowachone niya, Ruoth, kade bed ni nyocha in ka, to wadwa dine ok otho. Nyiso ni Maria be neno ni Yesu deko. Embo wacho ni wach mane Maritha wachone Yesu e tok rangach, wach ma Maria nyiso ni wach ni nyegi sekuodho ni Yesu deko. Okinya biro mondo anyisi wach achiel. Ni gimoro amora mikiyono bed gi yie. Ka Yesu donjo chunyi sani gokinyi, to gino nyalore. Yesu mirwake chunyi. Kata Yesu wuoyo kuomi, mowacho ni yawa, joka ng'ane to ok nyal. Wuoyo kuomi Yesu manyalo duto. Kata Yesu wach mani nyithindi ok ni som. Get samoro ni go tong'o ne ji. Ka Yesu donjo, wan gi miere manene piny to sama wuoyo ni Yesu gologe pidh yugi to kelo gi malo. We are serving a God of all possibility. Nyasaye manyalo gik moko duto. Onge gima tek e nyime. Wach namba 3 madwa ndiki mondo walam kodi Nyasaye. Kicha winjo ka ng'wono osebiro adwa na lam gi ng'ato. Ni sama Yesu donjo to oneno kaka Maritha gi Mariam nigi mirima to penjo to wike kanye. Owacho ni bi modine. Eka no odhi oluongo Lazaro. En ok owuoyo gi tho. Owacho ni Lazaro amalo. Nyiso niya Yesu chenjo sigana. Iwolo ji mar Lazaro manosom chieng' ikne. Chieng'no nowil. Nogol tho e piny Bethania. Kod gi Lazaro to duog ngima. Kaka to yudo Yesu, to Yesu nyalo chenjo sigande. Kata ji nong'eyi ni in ng'ama ok nyal, to ka Yesu donjo, tinyalo. Ok ang'eyo wach miwinjo kate gokinyi. Awinjo kadwa na lam. Wan gi Yesu manye chenj sigana. Kata nudhier, Yesu nyalo kelo mwandu. Kata ne onge ng'ama osetiyo e dala ukanyo, Yesu nyalo kelo tich. Kata ji duto chalre, ma kaka mama thagore e kaka nyige thagore, Yesu nyalo wilo sigana no sani ka ng'ato orwako Yesu e chunye. Kata tuo emogore kuomi en tuo mar rembu, kata obed sickle cell anemia, kata obed tuo mar ukimwi, Yesu nyalo wilo sigana no sani. No chenjo sigana mar Lazaro kogole tho to duoge ngima. Kama ile tieno tinga badi malo. Kenyalo go chongi piny. Kenyalo mako TV. Awinjo ka Yesu dwa chenjo sigana ng'ato sani. Awinjo ka Yesu dwa loko sigana ng'ato kum nyalo mar teko mar Roho Maler.
Ting badi kama intino moro walam kodi Nyasaye wach matek meneno ka ok nyalre no. Ka Yesu donjo Yesu Pokodeko ngimani. Yesu Pokodeko tiji. Yesu Pokodeko ndoa mari dhako. Yesu Pokodeko programs meneno timo. Yesu Pokodeko. We walam Nyasachwa. Nyasaye maratego manabi. Wase wali ruodh warruok. Yuduong miromogo. Dhako ni dichuo ni Nyasaye go chonga piny. Kijana mateni dwa neni. Pokideko Nyasaye kata sani. Gik moko manyalo neko in podi. Ane malo Nyasachwa. Lok sigana mare Nyasaye. Chenji ngimane Nyasachwa. Kata konge molal kode. Lok ngimane Nyasaye. Mondo ebo chako kwane ng'ato kendo. Kata odwaro ode. Yesu pokideko ne dhako ni. Timne ng'wono. Kata odwaro nyithindo. Timne ng'wono. Kata wale mochako gore piny. Timne ng'wono. Kata odwaro school fee. Ase wali apuya miyo nyingi duong. Inye wach manade. Jale dware. Inyimi. Timne ono. In ono. Ane malo Nyasachwa. Ni chiro Lazaro. Tuk na langwen bangto. Kata sani. Inyalo timo ne dhakoni. Inyalo timo ne dichuoni. Inyalo timo ne kijanani. Inyalo timo ne miyoni. Ero kamano. Nyalo marateko ni. Duongi pako dudi mensiko manyaka chieng. Par Lolwe TV. Ting samo chola malo. Giji duto tema tiyo kanyo. Ero kamano Nyasachwa. Ting nyaka yalo mayalo ka. Pile kodo pile. Itingi malo riad. Alami ke yie. Nyasaye timo gik madongo. E nying loch bar Yesu Kristo. Amen. Anma wuyo kodu ilunga Reverend Ayub uko. Awudi nyaka chikandara kakanasa wacho aleme kanisa mara St. Meshach Fellowship Church. Ane pen Kibra. Kanye mamen church wanitie Kibra. Kama wachokore. Kidwaro. Biro kama chokore. Kingyo pen kanye nitie nemni areo mar Airtel kod Safaricom. Go nemni gago. Mondo watudre kodi. E wach mara mora. Meneno katek. Onge gima tek e nyim Yesu. Yesu Pokodeko ngimani. Yesu Pokodeko gimora mora midwaro. Yesu nyalo chenjo sigana ma ji ong'eyo kuomi. Yesu nyalo loko nyingi. Namba na en 0727 385424. 0727 385424. Namba na machielo mar Airtel en 0734 434 156. Nyasaye mundu gwedh na u. Oting na umalo te. Opar na Sara. Manyaro lum. Nyar koguta. Nyasaye mundu ting malo. Kod ja ode soja. Jimo Liech wood kajimbo. Nyasaye mundu ting na umalo kanyo gisi Chief Apostle Orwa. Nyasaye mundu ting George Lawi malo. Nyasaye mundu parwariat. King Jumapili arwaku na leme piny Kitengela. Wangi branch machielo Kitengela. Buta Happiness Studio kanyo makini na chokra. Jo Kibera kiny chokra choka Kibera. Jo South B be kiny nyane ya South B. Wangi branch nyaka Ruiru Georgia. Nyaka Kariobangi. Nyasaye mundu tim ni ng'wono. Wachak waradi chieng' wuok tich mabiro. Chieng' ticha ngeso mabiro sa 3 nyaka 3:30. Shalom, shalom, shalom.